Kata kamano koro sani wan ntiere maliw kendo ageno ni iyudo achiel kachiel ka wadhi nyime. Moko kuom jodong Luo bade ma Siaya okone josiasa mondo owere kod siasa mag ng'ano manyalo kawo kar ogai mar ODM Raila Odinga. Ka giloso Siaya kotelnegi kod jakom margi jaduong' Richard Okoth. Gikoni siasa momondo duoko chien dongruok e kind oganda. Gimedo ni oganda othegre kod siasa manyalo pogo oganda Luo kaka joka ng'ato. Kaka jodongo, waseparo kendo waneno nitie gik moko mwawacho ni wakwayo jotendwa mondo owe. Wakwayo jotelo ma kaluo mondo owere kod wach moro mar political succession or succession in politics nikech sani gimiluongo ni ODM ni en party mar jo Kenya te. To Raila to ema ne wuon go ema nochake kendo ema pod wang'eyo kaka jakom motelo ni gino te. Nyaka sama wantie ni pod onge ng'at mosewacho ni ng'ane kawuono ni kaw komni. Adwa nwoyo ni Raila owuon osebedo kowacho severally ni kumodhiye onge. Apani mano da ng'ato ka ng'ato owinjo wachno. Osewache kata koyudo komni to komni headquarters mar Africa okete Ethiopia ka. To wan, wan Ethiopia gin neighbors mawa. To owacho ni ka en mana ndege seche ariyo to oduogo ka. Apani ma oripo wawinj kabisa. Mar ariyo, wabed joma kano dhowa. Wawacho te, wan e kind ogendini mamoko bende ok oherowa. Wawachuru kwahore, oganda Luo. Kik walos alosa mwawache te, nitie moko mikanoga.